Sani dhi nyime kod yudo fungruok e dweni maraboro kaluwore gi kwan welo masani nitiere kinda tamalo 70 kod 100. Matimore ka bende jogo mantie sekta no dhi nyime kod chenro opogore mag lombo welo. To chutho kaluwore gi kwe masani nitiere pacho kae. Jafwambo marwa Mombasa George Aoko nitiere gi ler. Jo ohala mani alap ma Mama Ngina e kaunti ma Mombasa ne jobiro kanyakla mar timo ler ma en achiel kuom chenro ma githoro tayo kaka yor lombo welo mathoth mayuoro e alwora no. Gikoni kwe masani nitiere pacho ka omiyo gigeno ni ohandgi dhi maber e kinde ni mabende jopuonjre mathoth oloro sikunde kendo timo limbe Mombasa. Wendo dwaro kama ler. To kama ler be welo ko biro be ema ywa welo. Koro wan nyaka ni chak timo ler kae. Sani waneno ka welo sani biro mang'eny iye kaendi. Kaka an kama an gi faras, an gi ngamia to kendo an gi electric cars. Koro adwaro ni ka welo biro to giyudo best quality. Giyudo service maber. Welo biro opogore nyaka wasunge jomoa bara kaka gweng'wa kono, jomoa Kikuyuni. Odiechieng' achiel Mombasa ka dwe mar aboro ka wanyalo yudo welo madhi 10,000. En 10,000 jok mawuok oko mar Kenya, jok mawuok kuonde moko mag Kenya gi jo Mombasa wegi mawuotho nikech Mombasa dire no liet. Koro ing'e yudo ka ng'eny ji wuotho ka dhi e dho nam gi luokruok kata neno kaka meli kalo. Thoth jogo mane wayudo ne gin welo mawuok e kuonde mopogore pacho ka achiel kod mago mawuok e pinje maoko. Gikoni piny owacho onego ket maino e nyayo kwe mar neno ni uchumi bende dhi maber. Meletwa na shule tutembee Mombasa, at least tuone iko namna gani. Sasa tumefikisha hapa ndio tunasikia inaitwa Makupa. Ni Makupa Mama Ngina hapa sasa. Wakati kuko kama sasa kuna utulivu namna hii. Hata ukiangalia wenye wanausaga hii mali rahisi dogo. Inaonekana kuna pesa mfukoni, maana yake nitapitia pale nikule kidafu hapo. Tunaona mambo ni mazuri hapa Mombasa, biashara ni mzuri, inaendelea mzuri. Na kukiwa hivyo hata nchi yetu itafaidika. Hotels ma Mombasa nitie ma nigi atamalo kind 70 gi 90 mar welo madhi otendego. Moko ka nitie mochopo atamalo 100 mosebuk madhi otendego nikech sama kama Mombasa weather bedo ga maber. Kidhi kuon mamoko yudo ka sani piny ng'ich. Moko kuom welo mawuok e pinje maoko mane waloso godo ne opako chenro mopogore mana giyudo ka itayo e alwora no. I'm here for 2 weeks and I want to spend time here for helping to clean up the environmental and look that the trash don't go in the ocean. And I think it's an important thing that all people helps from over the world. It's just really important to have it clean and good and to keep the environment good. Like in a beautiful place like this, it's very important. Koro kaka jo Mombasa wan gi kwayo mana kiyudo wendo tiloso go mamuol. Mondo yembe chingru chako duogi wendo ohero kamirwake maber. Koro kirwake maber ohandi be use yo moro maler kikigo bei moro madhi hinyo customer maketho nying iket bei ma ng'ato nyalo kelo joma moko tilos gi customer mamiyo ng'ano nyalo kelo chako duogo kata nyalo nyiso ng'at machielo mondo duogi. Koro sani en season mar welo Mombasa ma kaka county wa mor kwaneno ka welo biro mang'eny nikech pesa no odonjo ofuke jok mang'eny. En geno ne jogo manie sekta mar limbe ni dweni mar aboro gidhi yudo hala maber to chutho kaluwore gi kwe masani onya e pacho ka. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa.